Sirkand kaonti ma Homabay komakore gi riwruok maok mar piny owacho marango wedhe mag alwora sani koro ikore mar sidho ayanga chenro mar bero kuonde dak mopogore manie boma ma Homabay. Maendi en bang' kawo pach jopiny e kuonde dak mopogore bomano moting'o Shauriako, Makongeni kod Sofia ewi gigo ma sirkal onego tim mar neno ni kuonde dak makamago obedo makare. Gavana ma Homabay Gladys Wanga gi jata tije maduong' mar Global Center for Adaptation mane timo limbe e kar dak ma Shauriako okoni chenro ibiro yangi kinde romo mar loch gwenge ma ibago e kaonti no dwe manyien mar chiwo thuolo e chako bero kuonde dak makamago. GCA obiro ka kane wamakore kodgi kaka jo Homabay to gi Akiba Mashinani kwa wacho ni mondo walos plan kik obed plan moa loka to biro dur ewi jo Shauriako, jo Makongeni, jo Homabay. Obed plan ma jo Homabay moloso. Jo Shauriako wacho ni wan gima chandowa en ni ka koth chwe to pi terowa. Ka koth chwe to mudho negowa. Kendo ka kuonde mwadake gi mudho lilo kelonwa insecurity. Gik ma giwachogo emokete i plan no. Onge yo moro amora minyalo yudo go pesa madongruok koko nyisore ni plan nitie kaka pesa no dhi timore nade dhi tiyo. Mane momiyo plan muhimu. So why we're here today is to be inspired by particularly women-led initiatives, youth-led initiatives, to identify their priorities. What needs to be done? Housing, drainage, water. And that becomes the people's adaptation plan. For people here in Homabay, perhaps it is difficult to appreciate, it's the first ever, let me repeat, it is the first ever people's adaptation plan which is presented and being incorporated into the overall development plan of this country.